Wang'ene gima ber mokala. Tere kaunti ma Homa Bay, kwethwa keini mawuok e kaunti ma Homa Bay koro ochugo riwruog saga manyien ma ong'ere ni Homa Bay County Women Caucus Sacco. Riwruog saga no geto ting'o malo ngima wa keini e kaunti no ka okalo e jiwo yore mag ohala, pur kod pith. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler. Joma mine kinde ka kinde ni koting' maduong' e dongo chumi mar piny kaluwore gi chenro mag ohala mopogore ma gitimo kaachiel kod chenro mamoko mag dongruok ma gitayo mageto ting'o malo yuto margi kod bende bero ngimagi e kor gwenge ma giwuoke kaka yor neno ni joma mine obedo kod teko mar dongore kendgi giwegi. Kwethwa keini mawuok e kaunti ma Homa Bay koro chuogo riwruog saga manyien ma ong'ere kaka Homa Bay County Women Caucus Sacco gi dwaro mar yudo omenda mag hola kowuok e migepe mag sirkal manyalo konyo e bero ngimagi. Kawuono wantiere gi AGM, to AGM ni wadwa ni mondo wayier officials mondo omi mine a chance okaw pesa ni mondo odhi otim godo biashara margi e yo mopogore opogore. Sacco ni oting'o women from all the 8 sub counties ma Homa Bay. Koro wadwaro ni mine mantiere in all these sub counties owuog oko mondo okaw pesa ni odhi olok godo ohendni mopogore opogore. Training bende wabedo trained gi different people from the ministries mondo onyis mine kaka ohala onego bed ni timo. E romo margi magala moro mane gibedo go e boma ma Homa Bay ne oyangore ni thoth joma mine e kaunti ni oluro donjo e riwruoge mag saga mondo gidongrego gino makoro miyo gichako riwruog saga manyien mondo okony joma mine e kaunti ni. Koro nwakwa mine tema Homa Bay mondo wuog oko okaw pesa mantie sako ni. Kik iluor, wuoguru oko mine mag Homa Bay County. Ber ni okelnwa kod president marwa koriwre gi Ramogi mondo miyo ka miyo oyud pesa monyalo timogo ala mondo ngima wan mine ma Homa Bay County oyud lokruok. Homa Bay wasedong' chien ga kinda e gik machalo kaka sako makoro wane kae meeting e AGM mare makawuono ni wasedong' chien ka counties mamoko yudo gik mabeyo through sako, to wan mine ma Homa Bay wasedong' chien ka ok wang'eyo kumoningo wachom. Moko kuom chenro mag dongruok ma gigeto en jiwo pur mar oganda kido mar soya e kaunti ni, pith mar rech e yewni kata ponds kod jiwo chenro mag ohala mopogore ma gisebedo ka gitimo e kor gwenge. Koro wakwayo mine duto mag Homa Bay County ni join uru this sacco because pesa osekete iye ka, kik ibi ywagi ni oweyi oko. En pesa mokelne miyo mora mora ma Homa Bay County. Ali Abich, Ramogi TV, Homa